moro ni giboyudo resruok. Kamachielo dhene kaunti ma Kisii. Achiedh nade ne okwako familia moko ariyo kaluwore gi gwenyruok mar ringre ariyo e kar kano ringre ma osuptal ma Kisii. Ne ochuno mondo mi familia achiel mawuok Kisii kunyo oko ringre manyocha giseiko bang' fwenyore ni ringre no en mar anyuola moro mawuok Kabondo e kaunti ma Homa Bay. Jofwambo marwa Cynthia Onyango miyowa lerno. Motelo jumani, tiponi nyocha omak oko mar kar kano ringre mar osiptal maduong' ma Kisii e kinde ma anyuola mar mosenindo Paulus Nyariro Dago mawuok e Kabondo e kaunti ma Homa Bay nyocha ochopo mar chiwo ywak e wi lal mar ringre mar wuodgi mane wachore ni okaw kendo ter e gweng' machielo e chenro mar ik bang' gwenyruok mar ringre ariyo. Bang' yudo barua mar chik mar doho, osiptal ma Kisii bende ne odonjo e mar reso bang' nonro mar giyango ni adier ringrego nyocha ogwenyore. Gikone, ringreno ne olodh oko e bur manyocha oseikie e gweng' ma Matembe manike Gogi e kaunti ma Kisii. Anyuola mar jagono manyocha oseiki, jagono manyinge Bundi Nchokoro, bende ne obet kod buok bang' fwenyo ni ringre manyocha giiko ok en mar watgi. Tulipongojea tukaambiwa ya kwamba mzee wetu ilichukuliwa na kupelekwa mahali inaitwa Kegogi, na hapo Kegogi ndiye amezikwa. Chenro mar kunyo oko ringreno ne omako jogweng' gi buok kendo weyogi kod penjo mathoth. Kata kamano, ne anyuola mar Odago, mano ne en fuong'ruok maduong'. Ringre mar mosenindo Dago oduoki nyaka e kar kano ringre ma Kisii, ka anyuola mar Bundi to odong' katimo chenro mar kawo ringre wuodgi kendo chano ik e tielo mar ariyo. It was discovered that indeed the body they identified was not the body that they were supposedly supposed to collect, but they had collected the body of Mzee Paulus. Hakutakuwa tena mpangilio mwingine ni kuzika leo. Isipokuwa hawatatumia jeneza lile na hawatatumia kaburi lile. Linachimbwa kaburi jipya na jeneza liletwa mpya na nguo zinabaliwa mpya kulingana na mipangilio hiyo. Mimi ndio nilisika huyu mzee, ilikuwa siku ya Ijumaa. Tulimsika vizuri, masisi kaisa vizuri, nikamsika. Ilipofika Monday ndio tulipigiwa simu tukaambiwa eti sio yule tulisika, yule mzee ndache. Sasa tulistuka sana. Penjruok ma odong' e pacho ganda en ni to ere kaka gwenyruok nyocha obedo mar ringrego. To nyalo bedo ni nitiere ringre moko ma osekaw gi jogo ma ok wedegi. Gwenyruok ma kama bende okelo pek e chuny joma nyocha oseyuoro ma oiko ringre jago ma nyocha gigalo ni en Bundi, ni mar sani koro chuno gin nyaka koro gidog e liel e tielo mar ariyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV.